Wasundo Nyakoramogi owuok Siaya odhi ane gwenge mag Nyamira kama kuyo nokwako gweng' ma Serembe County ma Nyamira e kinde yik mar Edina Moraa kod nyithinde ariyo bang' yuore negogi e gweng' ma Marani e kaunti ma Kisii tarik 15 dwe mar 11. Edina ma jahigni 27 kod nyithinde Quinta Kemunto ma jahigni 4 kod Dismas Mark ma en wuode ma jahigni 2 ne onegi kod yuore ma iluongo ni Alex Ayata ma bang'e to nochiwore e lwet obila ma Rioma. Anyuola kod wede mane oyuoro ikno kwayo obila mondo tim nonro mapiyo kendo chiwo ondamo mager kata kawo ondamo mager mar chik mowinjore ne jal manotimo tora makamano. Bende gikwayo gai mar obila Japhet Koome mondo keto kenge mag jiwo arita e gwenge ma Kisii ahinya e kinde mag nyasi mar giko higa. Mimi nimeshuhudia kwa siku ya leo, sitasahau kwa maisha yangu yote. Zaidi ninaomba Mwenyezi Mungu pia yeye uwezo akaweza kuweka hao mahali peponi penye anastahili. Tunaomba serikali ya Rais William Ruto iweze kuingilia kati na ile upelelezi unaoendelea juu ya haya mambo yalifanyika uweze kukamilika kwa njia ya haraka sana, ili sisi kama familia ya Mzee Nyairo tupate haki, ili pia hata kama haki itaturudishia wale wenzetu wazuri tunaoenda kuwapumzisha katika siku ya leo, lakini kidogo itatufariji. Wakati nilipigiwa simu sister yangu amelala na watoto na si kifo ya kawaida, ni huzuni, but tunasema asante kwa watu wamesimama na sisi kuanzia mwanzo hadi saa hii. Tunaambia Inspector General achunguza hayo maneno ili hii maneno ishe haraka, na justice delayed is justice denied. Si ndivyo watu wangu? Tunataka yule mwenye alifanya maneno saa hii tunasikia angekuwa ameshafungwa maisha. Erokamano Nyakoramogi kuom ketera Mogi TV dani wakao yuyo maro mokwongo parni ma en higa mar 2 mar Mogi TV Nyakoramogi